In kaka jakom ndalo moko nowacho kaka ODM ni unyalo chung kiun mondo gol jatend piny Kenya, kok kamano tunyalo makoru gi chama mamoko. Wach mar chung kiun no sani koro weyo koso pod en mane mesa kama ka wecho dhi marach to chunga kiun. And every option is on the table. Yeah. No wacho ni nyaka nwachak katiba ma 2013. Ji manyo loch kaka coalitions. Sani koro wane 2026. Tiene ni yiero is next year. Sama yiero is next year, ineno ka joma wacho ni gin united opposition gifundore. Ineno, gifundore. Kendi yudo ka Kalonzo nika, ngane nika, Gadi nika, you know, gifundore kucho, ging'iyo kaka numbers gi are adding up for gima gidwa manyo cha. Wambe no ang'iyo options gi te to wacho ni wachakane gi timo wuoyo gi joma wan go sani gi. Wane ane ni wanyalo fundore kodgi nang'o ka wambe wanyalo dhi mbele kanyakla. Ting'eni kidhi e mesa wuoyo, inyalo dhi wuoyo tiyudo ka wacho kethore kacha. Wacho kethore. Nyaka options te bed available. Lakini wachako wuoyo kwa ng'eyo ni wategno kendo wagombo ni mondo olosre. Yeah. Koro mondo mi waler gini ne oganda maber. Yeah. Twak ni dhi chakore kanye, udhi chako gi jopiny, upenjo gi ni kama ang' wadhi e mesa wakwagi ang'o, koso une mudhi ndiko gik mudwaro piny tupenjo jopiny ni gigi ne kare koso wuoyo. Again, waketo cat before the horse near. Sani, gima wawacho kaka Central Committee, en ni wagombo ni mondo wachak twak. Mar ng'iyo, wachak twak gi joma wan go e broad base sani ma en UDA. Ni ere kaka wanyalo loso sirikal moriwore 2027. Mane kama wachakogo. Koro mbaka ni, ing'eni nyaka wagoye, machop kama kori wacho ni team ni. Joko loso team moro, wambe waloso team moro. Madhi go mbaka cha. Koro team cha kolosi, gine ma koro ginyalo pedal back organs mag chama. Nikech jopiny jok didhi irgi te ni idwaro nang'o. Chama nigi organs. Organs mag chama mondo giwach ni mae e kaka wadwa ni wadhi mbele. Koro team cha ema koro wacho ni mae kaka koro chambwa. Wabiro gi duond chambwa. Ka gidhi e mesa cha. Ni magi e gik ma wakele e mesa.